Jopur e kaunti ma Migori onyisi mondo orwak yore mag pur manyasani manyalo konyogi mondo giyud nweng'o maber e kinde ni nitie lokruok mar kor lwasi. Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. Piny owacho ka otenre kowego moko mago mag piny owacho osebiro ka kod jiwo jopur e kaunti ma Migori mondo kotim yorego mag pur manyalo miyo giyud nweng'o makare kata e kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Pur ma ikuoyo pi e puothe bende ong'ere kaka irrigation, pidho kothe manyalo tiyo maber kata ka koth tin kaka bel, kaachiel kod tiyo kod kit lony mamoko gin moko kuom yorego mag pur ma osebiro ka kod jopur mondo koro ti godo. Jata tije bad migawono mar piny owacho ma bende ng'iyo yorego mag pur ma ong'ere kaka Agricultural Show of Kenya, Batram Mudhoka, mane wuoyo e gwenge mag Lichota kama ne ochopo rango kaka ikruok ma otenore mar nyisruok mar wechego mag pur ma bende ong'ere kaka show koro dhi nyime. Wachne jopur nyaka koro rwak kit lony manyien mag pur. Trading on sustainability and adaptability, and we look at how then the innovations, the technologies that then drive us towards adopting to climate change challenges. Mudhok wach ni lokruok mar kor lwasi osemiyo kothe mathoth ok tim maber sani, kendo jopur nyaka koro ti kod yore mamoko kaka mano mar kuoyo pi e puothe mondo giyud nweng'o. Mae nosiko jakom mar Agricultural Show of Kenya e bade ma Migori Daniel Kenyatta mane wacho ni show ma higani gidhi medo keto maino e puonjo jopur ka ginyalo yudo nweng'o makare e kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Nitiere kembe mang'eny mag kothe mokelonwa kothe mopogore opogore manyalo miyo kata koth tin kata koth ng'eny to wanyalo yudo chiemo maber kendo ginyalo bedo ka gimiyo ohala. E yor ng'iyo yor pi ma chiemo ma gik mang'eny ohero, pi ema kelo chiemo. To yor pi wantiere gi dams, wantiere gi boreholes ma wanyalo gine ga oche machiegni kod. Tend show ma Migori wani nyaka sani riwruoge malo 60 osiango ne gidhi nyiso mwandu mopogore opogore kaachiel kod lony manyalo konyo jopur e wechego mag pur kaachiel kod pith jamni. Ma higani biro chakore tarik 25 nyaka tarik 27 dwe mar 9. Tim mar jolony mang'eny mabiro nyiso gik mang'eny mitime suka. Higani endi wantiere gi jok mang'eny mabiro kelo gigeni mopogore opogore. Wan gi schools, wan gi institutions, wan gi jopur, wan gi exhibitors mopogore opogore mabiro nyisowa gik mang'eny maluwore kuom pith, maluwore kuom cham mar keyo. More than 60 exhibitors coming in for the show, looking again at probably more than 200,000 people coming through our gates for the show. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi yue moro machuok kudogo bang' daka matin to ka nitiere ote machielo ka ndie morwa ka wang'iane ka nyalo some piyo piyo kapok watieko chenro ni mondo wadonje weche mag tuke mabiro bang' daka moko matin. Nitiere injinia miluongo ni injinia jagedo marudi, injinia Fred Akelo nyakwar nyapi kani kadongo kabondo kanyo oro ote mare